Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend Kuppet bade ma Kisii medo kwayo sirikal mondo mi omed siro somb jopuonjre mag grade 10 kata obedo ni thothgi osechopo e skunde kendo somo chiegni chak ayanga ka midhiero manok pod okwako jopuonj. Kane giloso e boma ma Kisii, jotelogo ma Kuppet nomedo ni nok mar buge e skunde mopogore opogore mag grade 10 nyalo kelo digni e somo nikech nyaka sani nitie skunde moko moseyudo mana buge ariyo kowuok kuom bad migawo mar somo. Kata kamano, gimedo kwayo jonyuol mondo mi one ni nyithindgi osomo e alwora maber ka sirikal bende timo tijgi. We want the government to move with a lot of speed and employ more teachers on those areas because kuna shule mingi zilichukua three pathways, but they don't have enough teachers to teach those subjects. So we want the government to rethink because wanafunzi wamefika mashule, but there are no teachers. Up to now, there are no classes that have started. So tunahitaji serikali ikimbia haraka na ifanye haraka, ihakikishe ya kwamba hao walimu wameajiriwa kama jana. Kusema watoto waende shuleni, sote tunaunga mkono kwamba watoto wote waende shuleni, lakini kwa wakati huu wa mpito tungeambia serikali kwamba ingetenga pesa kidogo kwa kila shule, angalau shule ziweze kuwapatia wanafunzi sare rasmi ya shule, kwa sababu mtoto akija shuleni bila sare rasmi anakuwa hajioni kama wenzake, inakuwa inaleta inequality shuleni na si vizuri kwa masomo ya mwanafunzi. Hivyo serikali ingetenga a special fund kidogo, wanafunzi waweze kupata sare kule shuleni, hata kama ni pea moja moja, wazazi wakijipanga, ili watoto wasijihisi kwamba kidogo wametengwa. Na nasema ya kwamba kama tunataka watoto wetu wote waingie shule na wasome bila matatizo yoyote, serikali itafute mbinu ya kuhandle wanafunzi wote wa Kenya equally. Nambari ya pili ni la, utayari, walimu wetu waweze kuandaliwa vilivyo. Kuna masomo kama ya sanaa masomo kama ya sanaa, michezo ambayo iko katika mtaala mpya wa elimu ya CBE, ambao unapata walimu hawajafundishwa na wahitimu katika hayo masomo, na wanafunzi tayari washaitwa na wazachagua kwenda kusomea hizo career, na unapata ya kwamba wakiingia shule na hakuna walimu, wanafunzi wataendelea namna gani? Rowere e kaunti ma Kilifi okwa mondo owuog oko.